Erokamano. Senior, ang'eni kane wawuoyo kodi nyoro gokinyi e simu, ne en wach ma in iwuon nisiki penja ni to be iwacho adier ni nona ma gini ne ok odonjo ni e yo moro, ne chalo ni kalek. Vioje, igeni wach jakom ni akia nikech ok onego bed ni walose wi Festus Amimo kawuono kaka waloso ni. Nikech mana kawuono ni nitie kumo nego dhinwa Edwar. E juma ni nitie romo manyonego arad gi ng'ato. Yes. Kodi kodan to garu wuod John. Ya putwa moro ming'eyo kaka manyiche wakuodhe weche cha. Mana podi an gi geno moro e chunya ni gigi biro timore ka jakom nitie. Nikech akia ing'eni kiduong' loso osiep kiduong' tek. Ng'eny jok miweno osiepe ne kiduong' gin jok ming'iyo godo. To ang'eyo Festus Amimo through in Alan Obiero to Garun wuod John. To kang'i Festus Amimo to wabedo abedo osiep. An onge chieng' ma Amimo oseluonga gi nyinga ne Jaibonyo. Amimo luonga ni Jabungu. Magi mora matimre to koni Jabungu in kanye. Jabungu samoro nitie gimo jawacho ga kodwa na rad kode to koni Jabungu. Gol V8. Ta penje na kel kanye. To koni BBH. Kata B Boulevard. Tadhi twaro motwago mbaka wokuodho piny. Tuduogo ratoko ni kangi loso gi ng'ane to kwere kiki ng'wonne wachne nikech Amimo nohero weche michomo te. Kinde mang'eny jotendwa makaluo gi samoro kawuodho to kwerogi to wabende okonwa ni kang'u loso kode kogoni simo to wachne ni ma eka marach. Makta juma mokalo ni chieng' tich ang'wen wakuodho kode wach kwa koni nyaka koro wakwer jotend luo nikech gigo madhi mbele mbui ema miyo oganda mamoko chawa. Yes. Mo wacho na ni Jabungu on Monday kwer gi uru abenda bro kwerogi. Ni ok wanyal bet ni wan oganda samonego bed ni wariwore tema jatelo go wijo piny gi weche manono mifuong'o maga winjo. Ma inyalo paro Ken Muga kanye wapango chenro ni to nitie gima nonego watimia kawuono. To koro nikech jakom osechwanyowa kaka ochwanyowano. Koro chenro ni ng'enyne waloko mare. Mar dhiale, mar gonero kamano, ta hinya mar paro gigo mabeyo mosetimonwa te sekta mar fwambo ni VOJ. Kane wachako chenro mar loso riwruok mar jofwambo ma joluo, dongo ni jofwambo Welfare Association Group. To mna kaki wacho. Kawa pimo ne mokwongo to penjowa ni jomage mani kanyo. To kwa wacho ne ni enan kodi to gi awich matayo gini mokwongo mondo ane ni to jinyaro monade monde kwa form structure to koni am in. Abro betie. Mobire bura mokwongo. Mabura mokwongo no samwago pup ni wachapni to koni muda wasi in emitagini. Mokao moko pingo. To mna kaki wacho ni oseriembe mang'ama winjo gik mwasetimo in 3 years to penjo wani to karabuchu ni osebudha higni mang'eny. Ok nyal ng'eyo ni magir higni 3 kende. Sami munye wuoi. Nya andala awasi nyoro kawuok bonda duogo Nairobi to jofwambo nyo biro dalaga Amimo monding'e na Amimo jino here pa fwambo ka.
ji nowuok Migori, ji nowuok Siaya gi Homa Bay to gi Kisumu mondo bi ogore dala Gamimo ka. Ing'e ni ng'enyne ka ng'ato wito ngimane to ji rito chieng' liel e kabiro. To ma e wach owuok to jo Migori owuok, jofwambo ma Migori, Homa Bay, jofwambo ma Homa Bay owuok, to gi ma Siaya, to gi ma Kisumu, mondo gichopie dala gi jakom. En gino manyo kawa gi buok kabisa. Ema nyang'ego ni to kara nyadundo ni kara nyo here kabisa. To man kata mana jotelo makaluo manyo gonwa simu katemo penjo ni tang'o motimore. Tang'o motimore to gipenja to gipenjo nang'o motimore to wakonyo nade. Jotelo mang'eny nyogonwa simu ka penjowa. Nyisi kit hera mane gihero godo nyadundo. VOJ pod agombe ni kawuono kwatieko chenro to karomo saa 5 tayudo simb nyadundo. Kokona ni jabungu adhi kacha. Katieko tagochoni. Tagombo neno kopenje WhatsApp group wa mar jotelo mag jofwambo. Kowacho ni ng'ama kowa wadhi gi ng'a. Nikech Amimo ne wacho to ling to rito duoko. Poda anana gi geno ni gino bro timore. To nikech Nyasaye osetimo kaka berne. Osiepna moro nyokona mojiwa kabisa. Mokona ni Nyasaye kawo mana mago mabeyo. Nyasaye ok yier maricho. Nyasaye yiero mabeyo. Binyalo penjore to maricho gi to pod owe nang'o. Ema na penje. Ni to kara wan mwaricho ni tang'o kodo wanka. To nokona ni oyo Nyasaye kawo jo mabeyo mondo dhi obed godo malo kucha. Mondo gichan chenro ma wan gi chieng' moro ka Nyasaye bendo chako timo kako timo mar Amimo ni muadhi kuro to ayudo ka kuro ber. Agoyo mos kabisa na anyuola mag Amimo. Ahinya to min ode gi nyithinde, min mare, wedene, osiepege, Alan Obiero, Harun Wuod John, to in VOJ un gi Nyasuba. Nikech simoni nogore kuomu kanodonjo. Nikech kigocho na pani mokwongo igocho na saa 10 gi bathe kendo chak waloso saa 11. Tanoni anoni nikech nie chalo na koyuma ma gimoro bende temo kona ni to VOJ ni kelo mila okinyi manade. Samoro koro gin gi nyadundo gibudho kamoro to gidwa dhi ot to gineno nikech ging'e ni an dala. Onge ng'amang' no penja ni to simo mimako gokinyi ni en mar ng'a. Apani gitugo manone. To bende mano e kaka chief editor ma KBC Samuel Maina Nyono amoko nani okadwa tugo mikelo na gokinyi go nikech en ng'ama osiep na en senior industry ka gine jok mosemako bwada moko nani enda ufikirie vizuri ndio unipigie simu tena. Takone ni senior en mana kamano kaka mo ng'ado simu. Kende ko chako gocha na moko nani in gadiera ni gik miwacho na gi nikech Amimo aloso godo nyoro. Nikech gibende ne nitie gima Amimo ne luonegi e weche mag rights mag Afcon gi jo serikal mamoko. Moko nani to donge Amimo ne galos godo kawuono kendo mondo mi report. Ini wachang'o. So en gima nyobuogowa. To nikech koro Nyasaye osetimo kaka otimono en mana mos magwa mag kuyo na anyuola mar jakom osiepene gi jogo manyotiyo godo KBC to gi jofwambo duto nikech bura mwabedo godo mogik chieng' ngeso mokalo cha kane wapangore ne bura matich adek to gi weche mag India ni koro kaka higarumo watimo nang'o ne wan kod gi 3D ka Franco Remo ma bende odhawo na gimomi alewe bura ka bura nego chakore saa 7 aparo tachopo tayudo Frank tayudo Gomera moro ka gibeto ko kanyo aya Ojonyo Albert twago mbaka mag jodala to ka donje bura
to kwanya ni pok ni lewe gabura ang'o mi lewo makawuono tema pimo ne ni Jakom oyo an gi wedena moko koka machiel kuom geno osiep mi Albert Ojonyo to kona ni Albert ni Nairobi ka to dak osewachona to kowuok no dhi mondo mos Albert to yudo ka Albert bende osedonje mtokote mang'owa wuok to kona no osewuok tang'e kuma bro yude mwabedo gi bura maburano mwawinjore mwachano kaka gik moko monego tim mamagi communications manonego me jofwambo welfare tarik 11 tageno ni pod wabro dhi mbele wabro chiwo information no kaka ne Jakom wayo dwano wachiwe gi gigo monego watim higa manyien Festus Amimo Nyadundo okotimo no maber to en hero mar Nyasaye notimre kaka ne otimre no wamiyo Nyasaye duong' kendo wapako nyinge to wan gi geno ni chieng' moro achiel e ruodh piny ruodh polo wabro rado kendo wabro medo go mbaka gi Nyadundo kaka nyonego ben wagoyo e piny Nyasaye ka. Sa ket chunye kama okwe.